Chenro mag wuoth kokalo e pewe mag ndeke ma pacho ka India nyalo chako dok e wang'e kendo bang' riwruok mar jotije mag pewego chungo ng'anyo margi motimore kawuono. Okang' ma kamano nobiro bang' romo mane okelo kanyakla jotend jotijego eko, riwruok mar KOTU kod apisas mag sirikal kamoting'o tend pewe mag ndeke KAA kod jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir. Riwruogno osingo ne jotije ni onge ng'ata ng'ata mibiro kaw ne okang' kuom bago ng'anyono mane en mar kwedo okang' mar sirikal keto paw ndegeno mar JKIA e lwet kambi mar Adani. Sisi tumesema kama kawaida hatupendi strike, but strike sometimes is prompted by a situation that you cannot run away from. Tulikuwa tuna documents have been made available to us, most pertinent documents as requested by the union. We undertake to go through them within 10 days, working days, and flag out areas of our concern which shall immediately be pointed out. And I want to assure you, Cabinet is here to protect the interest of our Kenyans. Program ya kurudi kazi, labda kuna wale wanahitajika kuwa kazi saizi, hamko kwa uniform, tunaomba KAA management lazima iwafacilitate. Kama ni wale wanataka kwenda nyumbani, uende uoge, ukuje kazi. Sina sawa sawa?